Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e muma, kendo an jawer ibiro yudo wende mawuok e muma kamori ei muma. Mora gi muma, puonja muma, kendo tiega gi muma. Arwako. Arombo marwadha noloro ai polo Kademo katum polo ywa. Kawuono wadwaro winjo wach Nyasaye kawuok e Mathayo 7 wes 24 nyaka 27. Muma wacho kama: mano emomiyo ng'at mawinjo wechenagi mi orito chalo gi ng'at mariek mane ogero ode ewi lwanda. Koth ne ochwe maduong' kendo ohula nomol, kendo yamo bende nokudho mogoyo odno, to ne ok opodho, nikech mise mare nene oketi ewi lwanda. To ng'at mawinjo wechenagi to ok omako, to ochalo gi ng'at mofuwo. Ochalo gi ng'at mofuwo mane ogedo ewi kuoyo. Koth ne nochwe, mi ohula ne nomol, kendo yamo bende nokudho mogoyo odno. To gima notimore ne odno ni ne oruombore piny matek. Great was the fall of that house. Odno noruombore piny matek. Kawuono wadwaro nwawuo kuom jogo mariek to kod jogo mofuwo. Be wanyalo ng'eyo ni ng'ani en ng'a mariek to ng'ani en ng'a mofuwo. Yesu Kristo wacho kama, ochako wacho ni jogo mawinjo wechena to gitimo. Jogo mawinjo wechena to ok gitim. Inyalo winjo wach to kitimo. Inyalo winjo wach to itimo. Chieng' moro aoro nyara matin. Anyise dhi nyiew chumbi e duka. Bang'e to oringo piyo piyo kaka nyathi, to oringo to duogo gi skar. Tapenje ni, dadi, sukari ndio hii imefika. Kang'iyo tanyise to ne aori chumbi. Wach mana penje en ma: to be iwinjo gima aori? Nikech winjo kokitimo, to mano nyiso ni kata winjo ok iwinjo. Ka onyisi ni kae kidwaro gede, oting'o cotton soil kata lo man kae en lo maranyuang', ma ka igede to ot nyalo ruombore kokichopo e kidi kata kokiketo mise maber. To bang'e tiwacho ni an kod pesa, an kod 1,500 nagi, adwaro make sure ni atimo ang'o, agedogo. Bang'e tichako gedo ewi kuoyo. Muma wacho ni katigedo, ot biro wuok ot maber. Nitie gik adek mwabiro rito kod odno. Wabiro rito koth mondo chwe maduong'. Wabiro rito mondo ohula mondo omol maduong'. Yamo bende wang'eyo ni kaka weather bet ga kata kor lwasi bedo ga, yamo be wang'eyo ni chieng' moro be biro kudho mang'eny. Bang'e to ot mabiro chung' en od ng'ama riek. Ot ng'ama ofuwo moger ewi kuoyo, en obiro ruombore, kendo obiro ruombore piny matek. Nikech ang'o? Nikech muma wachonwa ni winjo e timo. Kiwinjo to kitimo, to mano onge gimitimo. Mano e kaka muma wachonwa kama, ni kapo ni iwinjo wach to kitimo wach kaka onego bed ni itimono, to mano ing'e ni in ng'ano molal. Nitie gik mwanyalo ng'eyo kuom jogo mariek kod jogo mofuwo.
Debate mar jogo mariek kod jogo mofuwo en debate mwasetieko. Mokwongo, jogo mariek gin joma winjo wach. They gather information. Giwinjo information. Kapod gitimo gin moro, kapod gichako gin moro, kapod gichako keny, kapod gichako ohala, kapod gichako tich, kapod gidhi e piny moro, kapod gidwaro information mondo ging'e gi information ma gintie, mondo giwinj wachno maber, mondo gi-react kata gima gitimo, gitim kaluwore kod gino ma giwinjo. Jomofuwo to kata iwachnigi e itgi, to gima gibiro timo gik moko ming'e ang'eya mae kata winjo owinjo to timo to kotimo kara winjo ok owinjo, nikech winjo e tim. Winjo e tim. Jomariek bende gin joma ong'eyo ni disasters come into their lives. To nego benwa bedo prepared on disasters at any time. Jomofuwo gin disasters kata yamo chako kudho e ngimagi to giwacho no ka ging'eyo. Koth chwe maduong' to giwacho no obwogogi. Yamo kudho e ngimagi to giwacho no obwogogi. Nikech iyudo ka keny muomore kendo ruombore mana kaka ot nene opodho pinyni. Iyudo ka tich ruombore kendo kethore mana kaka odni nene ogore piny kama. Iyudo ni ohala ma ng'ato neno investie, iyudo ni oruombore kendo ogore piny nikech ok nobet piny mi opango. Yesu Kristo king'iyo ngeche manogoyo kata gik mane opuonjo jopuonjorene, nopuonjogi mondo gibed prepared for disaster. Jakristo mariek, ng'ano mariek, en ng'ama ong'eyo ni jaduong' kisera nyalo lewo. En ng'ama ong'eyo nitie gik moko matimre ga e pinyni mo okipango. Wabed jogo ma warito kinde ka kinde, wabedo jogo mariek. Wang'eyo jogo mwang'eyo ni siasa seche moko nyalo ringo koko oring kaka ne wapare. Nyalo bedo jogo ma inyalo yudo ka kanisa ichako to ing'eyo maber ni kanisa ni koth biro chwe, apaka biro goye, to gimidwaro en ni ochung' motegno. Muma wacho ni jogo mariek gin jogo mawinjo to bang'e gitimo kaka nende giwinjo kod kaka giwinjo. Koro kes ma jomofuwo gi jomariek wasetieko, nikech jomofuwo gin gitimo gik moko mogipango, jomariek to gin ging'eyo kang' kokang', giwinjo wach maber, gin prepared for any disaster manyalo biro, kendo ka disaster obiro to yudo ka kendo giwinjo wach, kendo girito wechego mana kaka Nyasaye oloso. Nyasaye mondo ogwedhu. Thorumo miantinda chal migumba Naomi wa konyiso Ruth Manuna tindo rumo miantinda chal kayu Naomi wa konyiso Ruth Yawoto thorumo miantinda chal
natindo rumo mian tinda chal kayugi. Kikechona ni monda pogra kodi, abiro lui ma okawe ngimana. Kami dhie, ana benda dhie, kami dakie, ana benda dakie. Oganda u, kendo bedo oganda wa, dasachi, kendo benda sacha. Kikechona ni monda pogra kodi, abiro lui ma okawe ngimana. Kami thoe, ana benda thoe, kamo ikie, ana bendo ikae. Oganda u, gini bedo oganda wa, dasachi, kendo benda sacha. Naomi mor, koneno yie maduong' manene Ruth oting'o. Naomi mor, koneno geno maduong' manene Ruth oting'o. Naomi mor, koneno yie maduong' manene Ruth oting'o. Naomi mor, koneno got maduong' manene Ruth oting'o. Kikechona ni monda pogra kodi, abiro lui ma okawe ngimana. Kami dhie, ana benda dhie, kami dakie, ana benda dakie. Oganda u, kendo bedo oganda wa, dasachi, kendo benda sacha. Kikechona ni monda pogra kodi, abiro lui ma okawe ngimana. Kami thoe, ana benda thoe, kamo ikie, ana bendo ikae. Oganda u, gini bedo oganda wa, dasachi,